yud tich kuonde machielo ka counties gi ok dwar employ health workers. Davji aneno ka gima ok yie gi wach no. Ingeni sama dakteche, nurses gi jothieth gi ogolo dhi tiyo oko, ma sirikal emondiko agreement o bilateral agreement ni gidhi tiyo oko, nyiso ni jopiny dhi medo thagore. Koro mostly yes, ng'ama dhi tiyo oko no en odhi konyore nikech oyudo tich to nok ondike, lakini kama giwuoke nikech shortages ma wan go ng'eny kabisa. Koro ideally as an individual en maber, lakini kaka jopiny, kaka koro hospitende to enyruok bedo mamalo kabisa. Nikech kwa ng'iyo Shiva, migration mar health workers in the last 3 years osebedo mamalo kabisa. To maluwore gi priority ma sirikal okete wach mar healthcare. Iyudo ka kata counties, kawuono sani nitie county ma Garissa kae, to wasebedo gi dakteche saboro kwa ng'iyo gik ma affect gi, to kwa wuok ni to migol ma notice mar ng'any. Nyoro niteje wan Kisii, iyudo ka Kisii dakteche thagore, hospital ma gitiyo onge yedhe, gin tijgi mana ng'iyo joma tho hospital. Ma kanyo bokete ng'anyo ma dhi biro bang' tarik 4 dwe mar adek. Iyudo ka Migori County ma nitie Nyanza kae be mana kamano. Jati ng'ato owuok e university to timo masters ko bire county to msache bedo stop moko piny kata. Koro mago frustrations ma jotich neno kabisa, dakteche neno, nurses neno gi counties gi. Koro gima onego benti mana okwongo en ni leadership and governance onego beni ilos the counties. Jopiny noyiero joge mondo migi wach mar thieth. Constitution wa katiba wa article 43 wajini we have a right to the high standard of quality care in the facility, in the hospitals. Koro kaponi okwaketo governors accountable, okwaketo MPs monoyero accountable, okwaketo national government accountable, nyiso right of access care the kanono. Koro yes, ng'at modhi oko tije ma oko konyore, lakini jopiny maoya Kenya ka Jokenya boyonyore zaidi. Mano me watemo advocate ni sirikal onego ket 15% of budget mar healthcare, of the national budget 15% onego dhi healthcare. Wano ka sani geto mana budget ma I think almost 4%. Wajoko ino ka wuono ino ka budget mar kata mana mar care o mar state house ong'eny molo kata mar counties. Koro inyalo bedo mang'eny nyaka jopiny wuog malo riwre gi jotich ma dakteche gi nurses mondo giwach ni wach mar thieth ni en right wa, ok en gima wasayo. To waket counties accountable, waket national government accountable mondo jotich obed hospitende. Koro ng'anyo modwa chako en ng'anyo mar piny Kenya mangima koso gin mana kuonde moko mopogore opogore. Ingene wasebedo gi ng'anyo higa ma dwe mar 12, dwe mar 1, dwe mar 2 sani gi dwe mar 11. Counties madhi mana 10. No wan gi ng'anyo Homa Bay ma owinjore gi county modhi maber. No wan gi ng'anyo wasebedo gi ng'anyo Nakuru, wasebedo gi ng'anyo Embu, Kitui, Kilifi, wasebedo counties opogore. To mago gin issues ma counties go close. To masani mwa wacho mar go slow mata ko deka chielni, mawacho ni dakteche eno bidhi bedo deka chiel, deka riyo, deka dek, deka ng'wen. Ma you need go slow on the issues wasebedo kwa demand. Any mono sirikal o prioritize wach mar professionals, wach mar healthcare. Ni kaka union wanyabedo piny ma winjire gi sirikal e weche mang'eny. Lakini wach mar mondo daktari oyud license ne mondo chak tich, wach mar internship en wach mok wanyal bedo piny konyre gi sirikal. En gima onego bed ni gitim, onego bed ni sagie. Wach mar mondo daktari otiegre oyud specialist obi okony jopiny en wach mok wasago sirikal. En gima ging'eyo kendo bed ni tim. Wach mar chulo mshahara sama winjore mago gik mok wasechie. Koro ma en wagolo notice mar national, wamiyo county for 7 go notice, wamiyo sirikal maduong' notice, mondo gi elshwani tarik 1 jo tegre mag interns will be posted out. Makoko timore to wacho ni tarik 9 dakteche tebro bedo ka wuotho kowuok Kenyatta ka dhi Ministry of Health kata dhi Treasury mondo gino timre. In fact, kubo dhi Ministry of Health mondo wayud barupe, kubo yud barupe to dhi Treasury mondo wapush mano. Then bang' tarik 1 the go slow chakore. Okay. Collins,